Jal moro ma jatuo nyocha ng'ato odhi e osiptal kendo roko ng'ute gi pala ma ochwe owito ngimane. Ma biro ndalo manok kende bang' ka masira moro nyocha oneno bende kaunti ma Siaya e od thieth ma Bondo Sub County Hospital ma achiel kuom jotuo ma en obila no chuo gi pala. Jotuo mamoko ariyo, achiel kuom gi ne nyathi ma jahigni 14 ma gikone koro Nyasaye ne okawo ngimane. Magi te kelo penjo ni to arita jotuo chalo nade ute mag thieth ma bende wan go. Odiochieng' manyoro jatatije yor kojolo e od thieth ma Kenyatta ne oloso ka wacho ni nonro dhi nyime ka otele kod telo mar DCI. Wach ni endi en wach momako dho oganda. Wawinjane kaka nowuoyo mokwongo. Not have evidence that anybody walked in and committed a crime and committed the said crime. We know for a fact that the patient was murdered in the ward. We've handed over the matter to the DCI. There is every chance that this person did not walk in the manner you've described, but we trust the DCI to unravel the mystery. Mano jatatije ma kojolo mar od thieth ma Kenyatta. Aparo ni Victor weche ariyo gi weight gi pogore. King'iyo ma Siaya